Erokamano. Gavana, gini en gima timore mokwongo e sigand piny Kenya e bwo katiba mar 2010 ni. En gima ne pok notimore. Senate dhi bedo gi duol. Nyocha iwacho juma mokalo chien ni mar rigi ji oserumo. Ok ang'eyo ni be iloko pachi koso chung'ni no pod odiedo kaka, kaka, kaka en no. Koro kawuono adwa wacho ni kama. Oserumo. Gachagua ema koro timo neno e liel moseiki. To liendni ok oseiki aika. Joketa be osedhi. Joketa ok odhi adhiya. Jok mane okelo wanja, mane okelo hema, osebano kombe. Osebano Osepog mosedhi. lewni. Koro en oyudo ka jok oseiko, eka koro ochoko jok moko matin ni yawa, an be adwa wacho kaka nja ng'e marehemu. Adwa wacho kaka nja ng'e mosenindo. Victor, gini oserumo. Gini oserumo to ok odwa moro Gachagua ni geno po nitie. Juma mokalo nowacho ni Gachagua dhi dala ma onyalo mana rawi e doho. To dhi to dhi dala maler. Gima miyo dhi dala en ma. Mana kaka Nyarawila wache, gini en more of a political process than a legal one. Ng'at mane nyalo reso Rigathi Gachagua ne gin ji adi? Ariyo. Nawacho juma mokalo to achako anuoni. Ng'at mokwongo ne en William Ruto. Mineno koling' to tiye e bwo pi. Tije mineno. Ochalo fuko machamo tie yien, tineno mana ka yien ema ukni. Ineno ma kara rabuon ema ukni to en en gi piny kocha. Koro ok oling'. Ng'at mar ariyo mane nyalo konye ne en jakom Raila Odinga. To ka nyocha jakom wuoyo gi KTN juma mokalo, niwinjo gima nowacho kuom Rigathi Gachagua. Nowacho mokwongo ni ne en ochalo masira mane otimore ne piny Kenya. Nyocha ne ok onego bed interview machon. Mar Yes. interview Ne machon. machon. Kata nowache Ne chon cha. ma higa Yes. cha, ndalo En ma higa cha to anti-corruption. gima nowacho cha. Anti-government Yes. protest. Pod ok olokore nyaka sani. Nikech pod ok oduogo oloko pache ni gima nawacho cha. Kaka onene. To jakom bende iwinjo koling'. Koro en bende yien ema ineno ka ite ukore kama ka ni ineno gima ne otimore Victor. Yien ema ineno ka ukore to dhi to ang'o ma yuko yien ni gi piny kae. Koro ibiro mana kaka ncha wawacho ni Rigathi Gachagua nochuore gi tonge owuon. To nitiere makosa ma nyo Rigathi Gachagua otimo juma mokalo. Ma kanyocha ne ok adwa wacho ni kanyocha oriek nikech oriek emomiyo en deputy president ka ok iriek to ok inyal bedo. Mak mana ni di nyocha ne orieke ahinya to nyocha ne ok otimo makosa ma nyocha okwongo timo mokwongo. Victor, ka in gi kes moteri e nyim jakom anyuola to ok iyanye kapod ting'e ni en ema pod odhi bedo e kes ni kata mana ruoth ka in gi kesi e nyime to ok iyanye. Rigathi Gachagua onindo ni kiny dhiye e parliament, National Assembly, to oluongo press conference godhiambo to onyiso jopiny niya, un ema nuyiera. Koro dhano matin moko ma kiny adhi e nyimgi ka to ok odew, adwa nakwong awachnu gini. Nikech kata mana nyoro bende nochako nuoye kendo ka en Nonuoye. Nochako nuoye to kaka iwinjo nuoyeno nosoko wajumbe mi oluongo parliament Theater of the mi absurd. the, house, theater of the absurd. Iwinja kama joma wigi ok ler nitie, kama joma walo nitie. Koro kuongo luongogi kama godhiambo mi iwinjo ka, ka gokinyi speaker mar National Assembly Moses Wetangula nyochiwo statement mowacho ni gima nyo Rigathi Gachagua otimo godhiambo cha ne makosa. To sama noloso kacha Victor, nitiere ji ariyo manosiemo kama koro no ochuore gi tonge owuon mogik ka nowuoyo kuom agreement mane Kenya Kwanza ni godo. Tiwinjo kokwongo owuoyo kuom Ford Kenya. Ford Kenya. Ochako owuoyo kuom pa pa mar Kingi. Ford Kenya gi Amani. Yes, to gi pa mar Kingi cha. Koro Senate kama kiny odhiye ni, nowacho ni Kingi kane negotiate kacha nomanyo mana mare to kende manyo mana owuon. mare kende owuon. Iwinja ni Kingi omanyo mana mare kende owuon. To Kingi ni ema kiny speaker mar Senate. Senate. Omanyo mana mare kende wuon. Koro odhi ochayo wajumbe ka mochako odhi ochayo nyaka speaker margi. Mi koro kodhi kucho to odhi oyudo ka joka osebedo gi formed opinion. Ma koro kata gima owacho. Ing'eni kisechayo jakom mar bura. To koro kata gi jobura mamoko go. Koro kata gima iwacho kata ber machalo nade. To ni iseolo pi mang'ich e gini. Koro mano ne makosa mokwongo mane otimo. Omiyo gimomiyo gino ne en makosa namba 2, gik mane onego wach ka norito dhi wacho e National Assembly, on the floor of the house. Nikech aparo ni Victor kata in gicha nwafuate nwaluwe godiochieng' lakini kogik kama koro Rigathi Gachagua wuoye to onuoyo gik mane osewacho nyoro. Koro kata kaka iwinj gigi manyien onge tibiro yudo ka sama noloso godhiambo cha ji te ne follow gima nowacho moluwo nyaka dakika mogik. Koro bang'e koduogo nuo gigi e National Assembly tiyudo ka koro nuoyo mana gik mane osetimo nade. Osetimo. Mar ariyo, Video ema nomedo. Gima nodhi ohinye mar ariyo, Donge nowacho ni opuonjre kuom jatende. Bas Learning koro from the best. kama nodhi otimie marach, ineno video manodhi ogolo ka. Odhi okelo video moko kuom gik mane jatende owacho e wi judges, gik mane jatende owacho ndalo ka. Mak mana ni ka ng'ato otemo wacho ni ne jatenda bende nokwalo diel to ne ok ogoye. Koro an ang'o momiyo ka kwalo diel, okwongo yie ni kar okwalo diel. To en okwalo nikech jatende nokwalo ndalo cha. Iwinja? Oyie ni notimo makosa lakini otimo nikech jatende notimo. Nuoyo makosa nikech ng'ato notimo, political environment seche ka nopogore. Mar ariyo, jatende notimo gini to mache ne Uhuru Kenyatta. Kaka no Uhuru Kenyatta ne go kad mage nopogore. Koro mano nyocha ne makosa. Kaeto idhi yudo ka nochako dhi oelo dug jatende sama ne otemo goyo video ka to temo nyiso ne niya an aber ber. Jatenda ne William ne rachie makata William ema koro ne rachie mogik. Owacho ni I learned from the best. Yes, mowacho no learn from the best. Koro temo wacho ni William koro gicha nosoko jatend piny. Nostemo thugo jopiny gi jatend piny. Koro mano ok itim Gik kamano. mowacho gi ok gin gik mawendo. Ok gin gik Kata mana mawendo. namba achiel ni nosewacho gi. Nosewacho gi to notimo gi molo kaka timo man mar aber ber. Iwinja? Koro sami wacho kama to jatend piny obetie kom neni. Moluongo kacha cha ni my boss. Osiko luongo to boss no neni gi gik mitimo. Koro wacho no okay. Kineno ni kiti chal gi kita to kara biro nyisi kaka itugo gini. Koro ineno ineno ka komachielo nyo odhi ogolo law William Ruto machogo. Lawe machogo odhi ogolo timo nade? Ong'awo oko. Koro law jatendi machogo ok igol miti law oko, miti ng'awo oko. Iwinja? Ma dhano neno. Koro miyudo ka gini odhi obedo lweny e kinde gi William. Koro ng'ama nyalo rese kuom sani Victor, ka ok wawuondore, nikech ok odwa lango gini. Adieri ma mondo ing'e ni William ni Rigathi Gachagua dhi dala maler. Gima tere dala en ni William Ruto oamua. To William Ruto Victor mogik. Un uparo ni William Ruto fuo monyalo chako ng'wech mok onyal tieko. Ochaki e assembly ka to kucho tieko ng'wechno dhi tame. Erokamano. Ogweno.